0.4 billion. E pinyo yiena nitiere affordable housing million 100 ma contractor ni e site. Nitiere gimiluongo ni student hostel Sona West TTI ma contractor ni e site. Nitie barabara matindo tindo madhi mbele sani ma ji neno. To mar ariyo agone be president no erokamano. Nyocha komia bus matero Bondo Mixed Secondary School. Kendo no oro na milion 10 skundwa miluongo ni Ragana Girls. Wadhi gero go gibiluongo ni multipurpose hall. To kiwe mano nyocha Sunday no wadhi wa launch yo madede mariwo Rongo, Awendo to gi Uriri. Yes. Iluongo ni Kanyawanga, Rapogi. Dede, Kuoyo, Rapogi Road. Yes. Kendo contractor ni e site. Wachak wadhi Nyatike, yo madhi matudo tho, madonjo from Otho ka donjo Igot Kachola kanye loso. To no neno ka kendo yo ma mioro kadhi Nyatike bobedo re-advertise. Contractor mano miye mokwongo ne nigi documents mok ni kare. Ka koro nochopo kama kore none to yudo kok ni kare. Yore mang'eny in Migori County alone, in Suna East nitie barabara ma posta madhi nyaka Makalda. In Uriri nitie Gogo Hango Road no. The same kuonde gi te nitie barabara our Kuria counterpart. Nitie chirni magerore including Marindi Market nyo wayudo ne pesa makori tieki. Nitiere gimiluongo ni affordable housing by each constituencies gite nitie chirni nitiere osiptende nitiere momi pesa including Nyamaraga sub-county hospital manyicha ni chien. Sani koro pesa dhi yudore mondo lose obed makare. Koro aneno ni gino nitiere. Omiyo jowa piny to kata tek to we don't give up. Ok give up. Gibatimore kawuono wan gigeno ni kiny ne bed maber molo kawuono. To kino ne bedi mana kaka kawuono timore nade obedi. Omiyo wan gigeno. Te Nyanza ipenja wach Nyanza. Nyanza pod wan gi siasa mang'eny. Kech king'eyo ni kingpin marwa mana en jakom Raila Amolo Odinga nyocha nindo. Wuochene no poko onge ng'ama biro donjo marom. Lakini as we talk samwa wuoyo ni wan gi jatendwa ma en Dr. Oburu Odinga Senator Masiaya. Mano kore jatendwa mar party to kendo kaka oganda en senior most politician ma koro wango.